olongo ni Nyasachwa mondo kawuono ni wane gigo mosego mar mondo mi wane kinde mokadho kofis manyien ka otelo kuok e fis machon kendo waneno Nyasaye ka chunygi mor ka giilo ka jowetewa oikre mar mondo mi ochak tich kendo jowetewa mamoko bende miyogi mantle kagomo mar mondo mi pod obed jokorgi. Nyasaye konygi mondo tinende ni winjruok mantie e tich miseluongo waeni mi chunygi oyangore ni tich ni. Wang'iyo ni gin johawi jok moketo geno gi kuomi nikech wethgi kan kuod ngang. Waketo jakom manyien e lweti. Jalup jakom manyien ni e lweti. Secretary marwa ni e lweti. Jalup secretary ni e lweti. Treasurer ni e lweti ya Nyasaye. Ja finance chair ni e lweti. Jakanyo bende ni e lweti. Jowetewa gi Nyasachwa gibiro bedo pile pile ka gilalre e yore mowinjore. Ka achiel kod jalno makoro wayiero mar mondo mi ochung'nwa e wach welfare gi maendeleo. Nyasaye ini Nyasachwa. Ikelo wa gweng' mabor pogore kod kuonde ma jomoko ae. Baba wawuok mabor ndi. Kichoko wa leadership mar jowetewa gi. Kuri ikonywa mar mondo mi wanwang' kaka wanyalo dongore. Mana ka jatich ni puonjowa e kinde mokadho. Ni kano chopo kama idware jomiyiero manyalo konyo ji e tij ng'uono. Ni dwaro jok mopong' kod Roho Maler. Ne gin jok mogen. Sai wan kod yie ni jowetewa gi isepong'o gi Roho Maler. Wageno gi emomiyo wamiyo gi telo. Kendo bende gin jok ma nyiso ratiro ni gin jok mobolore iti. Koro waketo gi e lweti e kinde gi kwaye ni teko ni maduong' mondo dhi kodgi ka gichako tijni. To jowetewa bende otieko kargi, gin bende migi teko kendo gibed a source of encouragement to jowetewa gi seche ma gibiro dwaro kuonde ma ginyalo nwang'e konyruok. To wan duto makoro waseyiero kendo waselamo nigi. Baba yie ikonywa mondo wamigi support mawinjore mondo tich misebedo kitime kindwa odhi mbele e yo maber. Walami kamano ka wan kod geno kendo kod yie ni winjowa e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Receive the new office of the year 2024 going onward in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, and the church celebrate. Now I want to ask you to greet them as they sit down. Tima band. I am done.